Ywaruok mar chike medo tedore e doho ma Kahawa ewi bura mano mag godo achije mag njore, bura mano nywando jaod bura ma Manyatta John Mukunji to kod achije mamoko ariyo ma jomin wach dwaro mondo mi ogeng'negi kuom ndalo 14. Kweth mag okil magi dwaro mondo mi owegi thuolo gi rambun e seche ma jomin buche to lero ni ginyalo biro donjore kod nonro madhi nyime. Supermarkets have been destroyed when the police vehicles are just outside there. We cannot ignore these things. And because we are dealing with a political situation and say, whoever the police brings here, we are going to believe it. We are treated into a sika siona. You'll have the opportunity to analyze that paper, a mere A4 paper. If they intend to rely on it, no exhibit memo. How can this qualify into being an inventory under the Criminal Procedure Code?